Adela en gima nolose yo makende manyiso niya fuoni duto te mag del nyaka riti e yo makare. Ponono ni chandruok odonjo nitiere lakteche matindo lony machiwo thieth mopogore opogore. Wendo na e studio ka bunyiso ni nyinge nga olonye weche mage kae to mana ka minja mulo no wadhi kete maino matin thieth kachiel kod management marango machiegni penj laktar. Erokamano Ruth Otieno, an iluonga ni Dr. Daniel Jacob Odhiambo. Atimo weche mag yath iluongo ni pharmacy kendo alonye weche mag public health. To atiyo Salama Cancer Center ki KMTC to awuodo Kenya. Amor mar bedo kodi kendo adwoko ni erokamano ni kata doko ni dich tiyudo thuolo mondo mi ibi wago mbaka e chenro mar penj laktar. Kama wantiere ni in madwani mondo mi miwa topic kata thoro wach chunyi gombo ni wago mbaka e weche mage. Erokamano, adwaro ni walose weche maluwore gi kansa mar thuno. Ma bende osebedo ka en kansa mang'eny ahinya Kenya ka kod Nyanza marwa. Ong'eny ahinya Kenya ka kachiel kod Nyanza. Dahero mondo mi idhinwa matut matin ong'eny e ong'ala machal nade ong'eny moro nikech ang'o kae to wadonjo e weche mag thieth kachiel kod dak seche mag thieth kata seche mag ng'ato nitiere kod chandruogni. Erokamano. Tuo mar thuno ama iluongo ni breast cancer gi dho ngere en ong'eny kabisa. It is the most common cancer. En ong'eny kabisa e Kenya kae. To king'iyo statistics mage, ing'iyo nen about 17%. Malure ni every year wayudo higa ka higa wayudo jotuo man gi over 7,000 7,000 man gi tuo mar cancer. To iluwe gi tuo mar iluongo ni cervical cancer, alafu iluwe gi mar prostate mar chuo, alafu iluwe gi mar throat cancer. To tuo mar breast cancer mang'eny moingo moko kendo. Alafu king'iyo kendo to ene mokawo kendo onego ji kendo mang'eny. Nikech king'iyo 60% mag jok man gi breast cancer to kalure gi tuo mar breast cancer. In jagono mosomo weche mag yath kendo itiyo ahinya machiegni kod lakteche e chiwo thieth ne jogo mantiere kod tuoche mopogore opogore kaka tuo mar breast cancer ma owuoyo odiochieng' ma kawuono ni. In kaka jalony ma ong'eyo weche mag yath, ipani ang'o momiyo ber ka wantiere kod twagni weche mag thieth, weche mag yath kod tuo mar kansa mar thuno kata breast cancer? Erokamano Ruth. Gimomiyo adwaro ni wabed gi twak mar tuo mar thuno ni en nikech kang'iyo jotuo mang'eny mabiro ma wathiedho Salama Cancer Center, iyudo ni gin jotuo gibiro molewo e thieth molewo. To king'iyo tuo mar thuno mar breast cancer en gima yot thiedho moingo kibiro chon. En gima kende nyalo chango ng'wech kabisa kapo no thiedhe chon. Koro gimomiyo aneno ni kawuono kaber to walose weche mag tuo mar thuno ni nikech kaluwore gi jotuo mang'eny iyudo ni gibiro molewo to kendo yudo thieth maber bende tamogi. Koro gimomiyo aneno ni walose wechegi. Makoro lony ni en yore mag thieth kata yore mag yath mag kansa mar thuno ni koso odwa yarore matin. Ponono no yarore speciality ni en mane? An asomo weche mag yath. To king'iyo weche mag yath to ineno ni yath thiedho gik mang'eny. Yath thiedho tuoche ma mifwambo kod tuoche ma ok fwambre. Koro an ahero sana tuoche ma ok fwambre mag kaka kansa giregi ema thiedho mang'eny. Gimomiyo wakelo jalonywa molonye weche mag yath Nyakora Mugia Jwang' en ni mondo mi wang'e ane ni seche ma osetim diagnosis moyud ni ng'ato nitiere kod tuo moro kuom ranyisi kaka kansa mar thuno motim nyaka staging kaka kansa mar thuno ni kar thieth kar yath emiyudo ni ng'ikruok thoro bede. Opimo nwa ng'ala mokwongo kacha ni seche ma ng'ato biro chon kata mochak thieth e yo makare to inyalo thiedhe, onyalo chango kata ng'ato nyalo dak kod ngimane e yo makare. Ka dwani mondo wadonje twak achiel wang'e ane tuo mar kansa mar thuno ma bende waseng'iyo kata isepimonwa ni inyalo thiedhe, onyalo chango mana koyude e seche machon. Kwan chal nade pacho ka jogo matiere kod kidienje ni mar kansa ahinya gwengewa mag Kaluo? Ahinya gwengewa mag Kaluo king'iyo statistics ma wan go to ok ber, to lakini king'iyo numbers manobedo collected gi Kenyatta Hospital, king'iyo numbers manobedo collected gi Kenyatta Hospital tiyudo ni jok mawuok Nyanza negin 2019 negin over 7%. King'iyo data manyisore Kenya ka to 2019
gik mane kelo tho e gwengwa mag Kenya ka mokwongo ne en HIV AIDS manonego ji 51,051 king'iyo mae kaka tuoche mag cardiovascular diseases mako tuoche kaka mag hypertension, adundo magogo kendo bende onego ji mang'eny kendo bende 40,000. King'iyo kendo kansa osebedo ka medore by 2019 ne onego ji 23,000 to sani wacho ni by 2030 ibo yudo ni kansa ni kendo bo bedo mo oingo kendo tuoche moko gi ene mo kendo bo biro po nego ji mang'eny moingo kaka HIV gi cardiovascular diseases. Debe ni matimore nikech ang'o, nikech ji ok ong'eyo, nikech lony onge, koso nikech oganda ok yud konyruok kata ok many konyruok e seche mowinjore? En iyudo no gin gik mang'eny moriwore. To mang'eny kuom gi en ga ni jotuo mang'eny gidhi hospital ka koro od thieth ka koro en late ko nikech ka king'iyo kansa to kansa nigi staging en stage 1, stage 2, stage 3 gi stage 4. Jotuo mang'eny iyudo ni kobiro osetemo thieth moko mopogore onyiewo yath e pharmacy maoko to iyudo kobiro kore staging mondo timne staging ka en e stage 3. To mano no tek mondo ithiedh jatuo manie stage 3 ka kiluwo kaka kiyude ka en stage 1 to yot mondo ithiedhe. Koro wadonje e kansa mar thuno ni mabende oyudo kacha ni kidienje ma kansas gin e ong'ala mar adek e gigo manego ji pacho ka kachopi 2030 higni matin koa sani tuoche no nyalo idho malo mobed namba 1 moingo tuoche moko go. Koro wuonwa e kansa mar thuno ni koro kansa mar thuno en omako mon mang'eny, lakini giming'e ni bende onyalo mako chuo bende. En kansa ma onyalo mako chuo, lakini king'iyo to mone omako mon mang'eny. Alafu gima kendo king'iyo cancer cases in males and females at Kenyatta Hospital, mano ma data mano kawo 2008 gi 2012, tibo yudo ni kansa mang'eny mokwongo ne en cervical cancer, to mano kansa mar kar nyuol, then breast cancer en 19%, lakini kaluwore gi data masani tiyudo ni kansa mang'eny, cases mang'eny gin mag breast cancer kaluwore, then iluwogi cervical cancer or cancer mar kar nyuol. Alafu prostate cancer ni bendo seidho mar chuo ni modhi obedo namba 3 sani. To king'iyo omako, of course prostate cancer mako joma chuo to breast cancer omako mon momako mang'eny, lakini king'iyo bende nitiere chuo ma kiseng'iyo kata mabiro e clinic wakacha e Salama Cancer Center kanyo ma iyudo ni gin chuo mane bende osebedo gi breast cancer bende to gitin, lakini joma mako mang'eny en mon. Alafu breast cancer kendo opoge tieng' ding'wen. Mane gimomiyo ber ka jatuo biro chon mondo timne staging mondo ng'e. To tieng' mokwongo iluongo ni hormone receptor positive, matiende ni o respond to hormones. Hormones ma gin hormones ariyo, progesterone gi estrogen. Mago gionge gi dhogi ma dholuo, koro kanya uluongo gi dholuo. Alafu mar adek en hormone negative, lakini en gimoro ni HER2 positive. Mar adek gin en HER positive to hormone negative te. Alafu mar ang'wen to en triple negative, onge receptors to onge HER positive no. And then mar abich moro ntiere ni cancer of unknown origin, mok kata ko timne staging to kinya yudo ni en marang'o. To ma kendo aggressive moro mar tegno ahinya cha en miluongo ni marang'wen no, miluongo ni triple negative no. Ene monego mon moingo moko gite. Kidienje mopogore opogore mag kansa mag thuno ipimonwa kacha ni gin kidienje mathoro magin ang'wen. Moro wabodok chien mana matin kapok wadhi e gwenge gi kaeto inyiswa kidieny ka kidieny kod gima otimo kata pogruok ma kidieny moro nitiere godo kod machielo. Wantiere kod picha majaber ka mokalo. Koro king'iyo breast cancer iluongo ni gin mopogore opogore. Inyalo ng'i iluongo ni ductal breast cancer, mano matiende ni odonje i pipe moko magolo chak go, magolo chak go mane kaka iluonge. Then ntiere lobular mano nyiso ni ene glands magolo chak go mowuoke. Then mixed tumor ten ma owuoke both ducts gi mae. Then mucinous ni ten cells moko mopogore mane within
mani ei breast kanyo no ema biro ema golo breast cancer no. Then tiere inflammatory breast cancer bende mabiro gi iluongo inflammation iluongo nani gi dholuo kuot mabiro mabiro e thuno. Kidienje ang'wen gi bende watiere kod mayudore ayuda e gwengewa mag Kaluo ka po nono ni nitiere en mane to nikech ang'o? Mano en subject mar study mar KEMRI sani to pok gigolo statistics mag breast cancer mopogore opogore mayudore e thurwa ka. Erokamano ahinya. Adwani mondo wadonj koro e gwenge mopogore opogore kaka gwenge mag piny Kenya ka to iwuotho kod okang' kidienje mag kansa mang'eny mokalo kotenore kod statistics moro nyalo nyisowa ma en kwand atamalo mar joma mine mabende hikgi en hik 15 nyaka 49 mabende notimnegi nonro kod jotich mag weche mag thieth kotenore kod chandruok mar kansa mar thuno. Wuothe kodwa statistics gi e kwan gi. Koro kaka kineno ma to nyiso kaka mon ma ni higa ma 15 gi nyaka 49 ma osegadhi ma ong'i thundgi nikech kidwa ng'eyo ka ng'ato nigi breast cancer chaka nyaka ng'iye gi health worker ma nyaka ng'iye to king'iyo ng'enygi ok okalo kata tamalo 21. Mano kaluwore gi mon ma luwore gi culture marwa bende. Mon ma bende wuoka gi yie mare nodwaro ni mondo odhi omultune ong'i kaka chalo bende tin. E gimomiyo nanyisi ni jotuoche mang'eny mabiro iyudo ka gibiro ka stage 3 nikech ing'iyo ka ji mang'eny ok bi kaka koro Siaya 4% kende ema nobiro, Homa Bay 14%, Migori 11%. King'iyo kuonde moko gi number 4 Vihiga en 5%. King'iyo Kisumo to en 12%. Matiende ni neno kaka jok madhi adhiya mondo opimgi ong'igi gi health workers bende tin. Mon madhi mondo otimnegi atima breast examination bende tin kabisa. Moni nyalo nyisowa gimomiyo tim ni kata culture mar dhi mondo mitim ne joma mine nonro ni piny e gwengewa mag Kaluo nikech ni pimonwa kacha ni ponono noyude chon to nyalo konyo. Koro gima neno maduong' ahinya luwore gi culture marwa Ruth. Mondo ng'ato wuoga kaka ng'ama mama wuoga nodhi ka health worker mondo ng'ine thuno bende tek. Kiwacho kuom adiera king'iyo kata jotuo mang'eny king'iyo ka biro to biro mana ka koro oseneno ka discharge moro nitiere thunde to en gi wound moro mok chang mosetemo muonyo go yath oko mok chang. Bane gima neno ni mostly en culture ema ketho gin. To kita king'iyo kuonde moko gi kaka North Eastern mage ma culture mostly affect nikech kata king'iyo Marsabit en mana 1%, Mandera is less than 1%, Wajir en 2%, Garissa en 2%, Tana River bende en mana 2%. King'iyo most of them koni culture ema affect gi kabisa. Mabende wayudo ni ka gwenge mag Homa Bay otemo mokalo Mombasa otemo mokalo Siaya bende ochokore kachiel kod Migori ochokore mokalo tene ni nitiere weche mag screening gi madhi nyime. Emomiyo watiere kod chenro kaka penj laktar mondo mi inyis oganda waber mar wuok oko mondo mi otimnegi examination kata nonro mathoth. Moro inyalo oro ote mana matino no kapok wadonjo weche mag thieth makende mag kansa mar thuno. Anyalo nyisogi ni gima ber moingo mogik en ni breast cancer examination no chakore mana ki ibiro mondo ng'i mondo mul thundi kama amotimne mammogram gimiluongo ni mammogram to consultants nitiere manyalo mi that advice maber nikech king'iyo kaka culture kaka nasewacho ni culture ema thagowa mostly lakini ka wanyalo ng'ado culture no wadhi mondo wabi wane daktari mondo ne wakata opimwa at least higa ka higa kinyalo biro higa ka higa mondo itimoni examination kanya konyo mondo wabed gi treatment maber mar cancer. Erokamano ahinya. En penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu yiena wakawiyo ka waduogo to wadhi nyime kik dhi mabor kik isudi.
Chak wuoth materi kama ber lilo emanitie. Donji e piny ma jotijewa makonyo kastembe gi rwak makende ok ni mana kod lony, to gikonyi e timo yiero makare mar chopo lek ma in godo e kitu itado midwaro. Winjane sigand kastembewa moseyie kod ber ma giseyudo. Mabati is the best. Na bei iko sawa. Na quality iko poa. Limwa e badwa ma Manjit House, Kisumu Accra Street e apaya ma Paul Mboya. Gochi e 070 Adek Abichabirio Aria Burachiel. Royal Mabati Factory, excellence redefined. Tuguk tugul ko kimi komye. Ak anendet ni kwawech. Is Kalenjin your language of the heart? Kerkonyekuk. Then we have a sweet surprise for you. Wow, kimnatetab chomyeto. Sobetab Tai, a story of two hearts bound by undeniable love. A story full of secrets and lies that unfold into unbearable pain. Mune sikiun cheptangung nemingin asimakiker. Mamachin inye, mamache harusin, ako mamache kaingwong ine. Kaiker, aibun kakokachi weringung koi. How far will you stretch for the one you secretly love? Watch this heart-throbbing story, Sobetab Tai, only on Viusasa. The world is coming to Kenya, and I am going to Kenya. La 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 Festa, la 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 Festa, Kisumu Dala, Karibu Karibu, Karibu Karibu, Mama Africa, say welcome to Kenya. Music, arts and culture, Festival Africa, our traditions and carnival. Welcome to Festa, food and texture. Welcome to Festa, craft and sculpture. African banana, coconut samba, gengeton reggae, dancehall kamakosa, dancehall Afro jam rock. La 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 Festa, la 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 Festa. From August 25th to the 1st of September 2024, Kisumu, Kenya welcomes you to Festac Africa. To book your travel, visit viewtravel.com, the official travel partner for Festac Africa Festival. Naitwa Daniel Kimanzi, nimetoka Kitui County. Mimi kazi yangu ni an engineer by profession. Shambiki ya Fieta, nilianza kucheza na pesa kidogo, nikimprove kidogo kidogo. Nilikuwa nakula tu natoa, nafanya kazi zangu, lakini mpaka saa hii ndo nimefika pahali nikakula pesa mzuri yenye inaweza nisaidia. Saa hii nikiwa nimesimama hapa, niko na furaha sana. Nimeshinda 1.5 million kama venye mnaona kwa hii check. Hii pesa itaenda kunisaidia sana pamoja na familia yangu. Niko na watoto shule, italipia fee. Biashara yangu ya construction pia huwa inahitaji pesa mingi, itaniboost kiasi kikapital, na pia nitaendeleza mambo mengine zangu. Win big in seconds. Aviator Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Wanwadhiye party, Kanye. Tong tiek ga piyo to ka waketo ne seche mang'eny to nyalo wang'. Wakelonu chenro mar tiedero. Citizen Kenya, Freddy Afune Papa.
kama iyude mor mar wende mag rumba kokelni kod Ng'inja the Entertainer kod DJ Smollett. En miel gi wer motimo Cathedral. Eye kanyo bende wakelo ni jangolo mar juma. Chieng' Ngeso ka Ngeso chakre saa 11:30 odhiambo nyaka saa 1 otieno mana e Ramogi TV. En mor mochwere. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Kapok wadonjo weche mag thieth mag kidienje mag kansa mar thuno mabedo yudo kata ni gin kidienje 4 mopogore opogore. Wadwani mondo mwang'e ni jomage machede ka kod thuolo mamalo mar gamo chandruogni kata tuoni. Mokwongo joma mine kipimo gi joma chuo nigi thuolo mamalo mokalo. Kawa kanyo wuothe kodwa e jogo machede kod thuolo mamalo. E kind joma mine kanyo bende king'iyo maber to joma mine ma osechopo menopause mago to menopause wacho ni ki stop loso hormones miluongo ni progesterone gi estrogen to mano biro ga higa kichopo higni 50 eka koro i risk ni medore malo kabisa. Alafu kendo joma mine ma bende gi history kaka family kane mama ni kata dani moro ne gi breast cancer to in bende chances mag yudo breast cancer bende kendo ni malo. Kendo joma mine bende mosetiyo gi oral contraceptives bende wacho for long. Mosetiyo gi oral contraceptives bende long bende wacho ni nigi risk mamalo bende. Then mulna ka contraceptives kanyo kapok wadhie ng'at machielo nikech lakteche mopogore opogore wacho ga ni onge tudruok moro amora mar yedhe mag komo nyuol kod kidienjni mar kansa. Iwacho ni king'iyo risk mar mon ma osetiyo gi contraceptive kuom higni mang'eny wach ni kata higni 10 gin gi risk gi ni malo nikech ineno hormones gi interfere gi kaka dende tiyo. Koro iwacho ni risk ne nyalo bedo malo moingo mon mok tigi oral contraceptives. Mano mana oral contraceptives. To king'iyo mon mang'eny ok ti kodgi for that period. Gima mineno ka risk no bende ok inya wacho ni oduong' ei kindwa kae. Nikech king'iyo kata mon mang'eny Kenya ka to ing'iyo gin mana mosekalo higni 50 iluongo ni menopause, mosechopo menopause. Alafu nitiere risk cha ma bende mar family cha ni mama ni kata dani moro nen kode to koro risk no bende in go mar over 60% risk ni nitiere kanyo. Then kendo mon ma iluongo ni obese, weight kan gi weight mamalo over 80 kilos tinyalo wach ni onyalo bedo gi risk mar breast cancer. Mama luore kod BMI BMI yes. Kapolo ni laktachi wacho ni mari ni ok donji to ber ka ichako manyo yore mopogore opogore minyalo dok godo ratil mar del chien. Ni so ni kidienje 4 mag kansa mag thuno to magi duto te risk factors gi chalre koso tiere pogruok e kindgi ka en risk factor margi chalre mana kaka mano no nikech king'iyo kata generally breast cancer en ka family ni nigi history mar ka en type achiel mokwongo to in bende type no ema inyalo bedo go. Ka en type mar ariyo cha to in bende type no ema inyalo bedo go. Mane kaka chalo. Adoni mondo mikoro wang'e ne weche mag thieth. Wabo chako kod staging, stage ka stage, type ka type kaka watere kod types 4 gi kaito wadonje weche mag thieth. Thuolo koro mari ka waka thuolo nikech koro kai kar lony ni ama intere kod lony mar ariya. Koro thieth mokwongo en ga koyude stage mokwongo gi stage mar ariyo to thieth mokwongo en ga surgery. Surgery emitimo ga mokwongo migolo lamp no nikech staging kowuok stage 1 gi nyaka stage 4 staging lure gi size mar breast cancer. Stage 1 en size ne en less than 2 centimeters to poko odhie organs mora mora. Kodhie stage 2 to en between 2 centimeters and 5 centimeters. To mano bende en osedhie organs ma within the breast kaka iluongo ni lymph nodes manie breast. Kodhie stage 3 to en more than 5 centimeters. Breast cancer no se move to size to more than 5 centimeters. To mano iyudo ka osdhie stage 3 to mano nyiso no osedhie organs moko ma are around the breast. To mano bodwaro ni iriwo koro daktari ma bonyisi mar oncologist bonyisi ni inyalo riw koro surgery
kod chemotherapy. Radiotherapy biro ga bende kisetieko the first sessions mag chemotherapy tinyalo ga timni radiotherapy. But mostly kind stage 1 to en ga surgery kigole to kobicha kotika. Gimo mio nawacho ni koyude at stage 1 to yot 100% cure rate. Yes. Tiwacho kata ni gima thoro kelo chandruok ni jok dhiga mondo mi otimnegi nonro makende kata examination mabidi siku mbunwa kae kende jiwo ganda wani mondo mi ji otema mondo mi ji otima nonro makende bende nitiere yo mangato nyalo timo godo examination en owuon kata self examination kani tiere titime nango nikech nipimonwa ni ber kwa yude chon mondo mi yud kaka inyalo thiedhe e yo makende. Erokamano Ruth. Koro ka luwore gi examination inyalo timo kendi nikech king'iyo signs and symptoms mag breast cancer tibo yudo ni mochakore go mokwongo en gima iluongo ni lumps. Ineno mae ochakore gi kuot ei breast kanyo. To kiyudo kochakore gi kuot ei breast kanyo to nego bed ni mulo breast ni. Kineno gima onge ga breast ni ma unusual iluongo ni unusual ma ok inega pile. To mano nego bed ni itimo. Kiseng'iyo lumps go kineno ko gin gik ma obet kanyo kata kuom mwezi moja tidhi mondo daktari oneni. Kendo gimoro bende inyalo ng'iyo pain mar breast bende. Pain mar breast bende inyalo yudo ni bonyisi ni inyalo bedo gi gimoro mopogore. Kendo skin mari mar breast kanyo no bende nyalo lokore. Kendo bende nyalo nyisi ni onego bed ni ing'iyo. Bwage gik temo onego bed ni jatuo onego bed ni ng'iyo. Kendo ndiere kwar mar thuno kolokore ma kwar kata ko thuno iluongo ni swelling. Kantie swelling mar thuno bende onego bed ni jatuo make sure ni ong'iyo mondo odhi o consult oncologist. Ma en wuoth ma onego bed ni in owuon ikuongi wuothe kendi ing'iyo dendi kaka chala. To kang'iyo ka ng'ato timo self examination bende onyalo fwenyo staging koso to koro thoth ne ng'ato ok nyalo fwenyo. Tek kabisa mondo fweny staging, lakini kisewinjo ka ntiere lumps mora kuot na ithuno to mano nyalo nyisi ni samoro en stage 1, lakini staging itimo ga gi pathologist ene mobogolo sample e thundi to dhi to ng'iyo to nyisi ni my stage 1 kata stage 2 kata stage 3. Daher mondo mi pimnwa kaka jagono molonye weche mag thieth kaka ing'ado ni to ber gi kidieny ni mar thieth to ber gi kidieny ni mar thieth kato thothne thieth gi kawga thuolo marom nade nikech ni pimonwa kata ni kidieny mokwongo en surgery ma bende miyo ng'ato nyalo chango kwanda tamalo 100 ewi 100. Koro thieth kaka itimo ga en ga very simple. En ni koseng'ad mokwongo koseng'ad thuno mogol ring'o no to pathologist odhi to pime tiluongo ni molecular study. Koseng'iye to mane madhi nyiso ni en type 1 mana wacho cha ama type 2 ama type 3. Koro gi te kaka ineno gigo thieth gi opogore. Kaka mokwongo no ntiere hormone replacement therapy nyalo konyo. Hormone therapy nyalo konyo mar type 1 no. Nikech respond to gik miluongo ni estrogen gi progesterone. To mago koro anything yath mora ma itiyogo manyalo nego hormones gi nyalo konyo emano no. Then number 2 cha to chemotherapy gi hormone therapy no bende nyalo konyo. Number 3 no wacho ni iluongo ni HER2 positive. To mano no ntiere en bende en gi yadhe mopogore. Kore gima mineno ka staging en gima ber nikech mane mabonyisi ni jatuo onego bed ni ithiedho gi method mane. Erokamano ahinya ma uno wegi kaka jogo ma olony e weche mag thieth inyalo ng'iyo ni en kidieny ma kama en stage ma kama koro ber ka ing'iyo yo ma inyalo thiedh godo. To thothne iwachonwa kata ni kidieny mokwongo mar thieth en surgery kata bero wantiere kod radiotherapy ma en weng'o ma bende en ga weng'o gi stima ok ang'eyo weng'o gi yath chemotherapy yath ma thothne ichuoyo kaachiel kod hormonal therapy ma bende en yath ma imuonyo mondo mi otiek tuoni kata kidieny ni mar kansa.
Yedhe gi thothne kata yore mag thieth gi kotenore kod tuagi mwasebedo godo kod oncologist mwasebedo godo e chenro ni nyiso waga ni gintiere ga kod side effects kata midhieri mabiro kotenore kod weche mag tiyo kod yath. In kaka jago no mosomo yath adwani mondo mi wuoth na yore mag surgery en bero koro thothne side effects au kanyo ni nyalo chalo nade. Wadhi radiotherapy, wadhi chemotherapy kata wadhi hormonal therapy. Koro mang'eny mwanyalo wacho en chemotherapy gi hormonal therapy mwanyalo wacho e weche mag side effect kata radiotherapy bende kaluwore gi ka jatuo yudo chemotherapy to kaka ing'iyo ga mokwongo en ga gik mokwongo biro ne en ni obo lalo yier wiye, obo bedo gi ng'ok kata mana diep onyalo bedo go. Mage gik makwongo ga kata remo bende nyalo ga dok piny kabisa ma nyalo ga dwaro ni jatuo omede remo samoro ntiere bende kinga ya mwili luongo ni white blood cells bende samoro dok ga piny ma kendo inyalo yudo infection. To mago gik ma ka wathiedhi to nyaka wanyisi kaka lonye yath to nyaka nyisi ki sami sign informed consent form. Sami sign tiere form ma nyaka sign kapok wamiyi yath moro amora mar kemo. Nyaka nyisi ni kansa ni en mane, stage ne en mane, to kemo mwadwa miyi ni en mar thiedhi koso en mana mar mondo waduok ng'anyo tuo mondo bed piny maber. Koro to king'iyo hormonal therapy, ng'enyne hormonal therapy gima biro ga en ni koro tuo mar donyo. Koro iyudo kata ni ka en ng'ama dhako tibo yudo ni koro kata gombo mar riwruok cha bende onge go. Ko yudo thieth mar hormonal therapy no gombo mar riwruok no bende onge go. Samoro bende obedo gi gimiluongo ni hot flashes kama ng'at manie menopause to bedo gi hot flashes go nikech gino duoko hormones ne go piny ng'eny gi kuome go. Nikech ka unwa keto maino e weche mag thieth iwacho na kata ni nitiere kidenyo mopogore opogore mag thieth, side effects kata chandruoge manyalo biro kotenore kod thieth kaka weche mag radio, weche mag weng'o, chemotherapy, yath michoyo kachiel kod hormonal therapy. Kaeto kamoro kanyo bende mulonwa ni nitiere form maber kaka jotuo sign seche ma ochako thieth. Nikech wantiere weche mag thieth daher mondo minyiswa gimomiyo form ni ber ka ng'ato sign. To ponono ni uchako miyo ng'ato thieth kata lakteche moko ochako miyo ng'ato thieth ka ok sign tiende ni ok consent ok oyie. Ma en tok chik to kama mane monego bed ni ng'ato kawo. Koro mokwongo ka oseyudi gi tuo mar kansa kapok ichako treatment moro amora, bed surgery, obed radiotherapy, obed chemotherapy ama hormonal therapy, en ga ni nyaka ng'at molonye yath gi koluwore gi nyaka gi oncologist nyaka los kodi ma nyisi stage ma kansa ma intiere. Kaka koro walose breast cancer ka wanyisi ni wan e stage 3 to en gi kansa ma en type subtype 4 ama subtype 2 to nyaka mago gik ma nyaka nyisi te to adhi nyisi nyaka kaka wadhi thiedhi. Wadhi nyisi ni wadhi tiyo gi chemotherapy ama hormonal therapy ama wariwogi. To ka nyisi ni wariwogi to magi side effects midhi yudo. Gimomiyo nego wasign form ni en nikech king'iyo makali mag yedhe mag chemotherapy iyudo ni tekre gi ng'eny moingo yedhe ma kawaida ma wanyiewe pharmacy gi, ok gin yedhe minyalo yudo ma kawaida. Koro kaluwore gi side effects achiedh nadi miyudo kuom yedhe gi ibo nyisi gi te. Gimomiyo nyaka isign form ni for legal purposes. Ma onge gimoro ni ng'ato nikech ng'eni seche mantiere kod chenro ni bende wanyiso kata wapuonjo oganda wa ratiro ma entiere godo. Kik ng'ato chak thiedhi kapok isign consent form manyiso ni iyie godo. Kaeto bende gibiro wuoyo kodi, gibiro lero ni magi ma emomiyo watimo magi. Nikech ka kiparo bende inyalo neno jotuo bende respond ga mopogore kapo no yude gi tuo mar kansa. Jomoko bo yie, jomoko bo dagi, to pod obo dhi nyaka ir daktari moro, bo weyi kanyo dhi ir daktari moro kiluongo giwacho ne en denial. Odhi ir daktari moro, odhi ochako pime, ochako wuok ir daktari no, odhi mondo ng'i ni adier an gi kansa koso an gi kansa. Wuok kanyo odhi e kanisa, olos gi, odhi olem ka en adier. Koro gimomiyo ber ga ka ibet gi informed consent form ni nyaka ilos gi jatuo mi pim ne maber gima en go mondo ng'e rights mage te. Koro kose sign to mano mondo kiendelea gi treatment. To gima nyaka ing'e bende informed consent ni jatuo ni gi right mar withdraw consent
kata kosetimo cycle mokwongo kata debed ne en cycles apar to en gi right ma withdraw consent even at cycle 1 even at cycle 2 mano is their right mano loko pache to koloko pache ukawe yo makare ukawe positively kwa koloko pache to wanyise koro no manyo options moko ko wacho ne mo manyo options moko to it mano bera jaka koro kae ne moduogo to wanya endelea gi thieth na mondo ka uyueyo ka waduogo bang' thuolo machuok mokalo to abo ng'iyo yore mag thieth kod side effects kata chandruoge mabiro kotenore kod thiedhgi kae to abo ng'iyo bende gimonego beni timo po nono ni intiere kod side effects e weche mag thieth okang' Nyakora Muge Jwang' mondo bidaga e yo makare seche miyudo thieth kik idhi mabor kata matin kik isudi. Jipange na View sasa imerudi kwa mbwembwe na vishindo. Jipange leo kwa nafasi ya kujishindia mamilioni ya pesa. Jipange ushinde na View sasa. Bonyeza *487*3# na uweke 50 bob tu au tuma kwa paybill number 724177, account number ikiwa ni nambari yako ya simu. Utapata content na point 50 za kuingia kwenye draw ya kujishindia 50,000 kila siku, milioni moja kila wiki na grand prize ya 3 million shillings. 3 million shillings. Jibambe na content nyingi zaidi, uongeze chances zako za kushinda. Jipange na View sasa. Weka 50 bob tu na huenda ukajishindia 50,000 kila siku, milioni moja kila wiki na grand prize ya milioni 3. Shinda mamilioni. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB number 0000130. You know what time it is. The name is Nico Diambo. Catch me on the Hot Drive on Hot 96, 4 to 7 p.m. weekdays for Afro beats and good vibes. Yeah, boy. Hot 96. May you be blessed in your coming in and your going out. May your name be mentioned in a room filled with opportunities. May you have a Midas touch, and everything you touch, may it turn into gold. Blessings. Dial *811*402# to get blessed. Shabiki, jiomoshe na Shabiki Aviator leo and win up to 500,000 Kenya shillings in cash prizes. Alafu usiki kucheza Aviator mazeni as easy as 1, 2, 3. Log into shabiki.com na udeposit pesa yako, sawa? Then click on Casino tab. Select Convert Chips, alafu select option ya Buy Chips. Weka amount unataka kutransfer. For example, 50 bob. Kisha, click on Buy Chips ili kuconfirm. Sasa uko sorted. Click on Casino na uanze kucheza Aviator game. Kaza ndege yako to the highest multiplier, then ingiza wins zako na bado ubebe over 500,000 Kenya shillings in cash prizes. Jiomoshe na Shabiki Aviator. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Wanene nuwa dwok pesagi. Mama mer wacho gani? Waduto wangi atiro warom. Warom. Onginga malongo, moloyo nyawadgi. Wate warom. Micho nyaka romre. Kamano kobikao. Kocha dier enote mamano notemo nego owadwa Masara. Kulwant Kaur ne dwa nego owadwa gi trakta maduong' ahinya. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar pau tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV. Kochakore saa 8 odiechieng' ka wami gik motimore pau tuke.
80%. If you see single mother, our income at home is less than 6,000. So there are so many things that really this model is trying to correct. Piny owacho dhi tiyo kod jotend loch nanga mar manyo adiera mane ondiki kod jogo mane okwayo kony ne siro sombgi mag mbalariany. Jatend piny kabiro e pinywa ka kata e region wani motriwo Kisumu, Siaya, Homa Bay gi Migori, wawacho ni mondo orwake gi mor gi ilo kendo gi sironyo. Bende limbe ma jatend piny William Ruto e gwenge ma Kaluo juma manyien biro kweyo liet mar siasa e kind UDA kod ODM e gwenge. Yeah, we are much prepared on the bit of MPOX. We have taken our people through capacity building. We already have isolation centers. Tuo mar ariyo kod guonyo mar MPOX e gwenge ma Malaba ka counties ma Kaluo keto ikruok mar rakruok kod guonyo no. Machiegni kendo kidieny mogik kama chenro ma kawuono wang'eyo kacha treatment kod management tiende ni yore mag thieth kod kaka inyalo dak e seche ma yudo thieth ni ponono ni iseyudori kod kansa mar thuno ma bende onyiswa ni biro e kidienje 4 thieth bende matiere kod kidienje mopogore opogore chandruoge side effects ipimonwa kacha ni samoro en ng'ok mang'eny kata onyalo bet ni ng'ato owito yie wiye ng'ato nyalo bedo ni diep bende nitiere kanyo to waduto te wang'eyo ni diep kachiel kod ng'ok thoro kelo chandruoge mang'eny wadwa ni mondo wachak kod chemotherapy side effects kod kaka ng'ato nyalo manage side effects mondo odhi nyime kod thieth to okoyud kata ko hinyre aja kokalore kuom thieth ma bende oyudo. Erokamano Ruth. Gimokwongo ma jotuo bende nyaka ng'e ni kane wawacho e weche mag informed consent kacha nyaka wanyisi gima dhi timore kaka diep kaka side effects mang'eny go. To mago biro ga kaponi gikalo yath mwami. Ntiere yath ma bende mi kimi gi kaluwore gi yath ma chemotherapy mwami ni. Wami nyaka yath ma geng'o diep gi ng'ok go. To samoro nitiere jotuo ma bende kodhi dala to ka obedo gi side effects go moingo kaka makalo yedhe go momiego. Koro wawacho ga ni jatuo ka jatuo nyaka bed gi namba mar clinic ma samoro kobedo gi diep mang'eny to nyaka oduoge clinic kendo kata wanyise wamiye referral to the nearest clinic kapono en ng'at mawuok mabor to wamiye treatment from kanyo no. Koro wang'e ni weche mag yie wich mathoro lwar ma bende samoro biro ga kod akweda mang'eny kata stigma yudo ka ng'ato nyade tire kod yie wich maber to nikech okalo e thieth chia ne dok piny to wayudo ga ni seche ma chia ng'ato dok piny confidence ne kose dok piny to kata paro kata mijingo mar dhi nyime kod thieth ga bende thoro bedo ng'ato manage nang'o. Koro mano diri tieng' diriyo nyaka gimomiyo kaka wan kaka cancer clinic wan gi ng'at miluongo ni psychosocial counselor ma nyaka bed gi jatuo bende piny session ka session ma jatuo bire nyaka wabi obed cancelled every time ma wawachnwa issues mage moramora ma en go ma odhi through. Then kata kapok wachako treatment bende nyaka kane wanyise ni yier wi nyawuok kaka koro ka othoro mako joma mon mine ahinya ema ohero yie wi kabisa nikech kelo ber. Koro wanyiso gi gani wig nyaka ibedgo ma inyalo rwako kiginene lakini aneno ga joma mon moko to joma mine moko to wuotha kata yier wiye no wuok odhi to diela to obiro chemotherapy to odoka lakini ng'eny gi to aneno ga wanyiso gi ni kibet gi wig ka in gi issue mora to nyaka discuss nyaka gi psychosocial counselor mara to aneno ka osemiyo gi gibedo gi response maber ma treatment bende ok giwe nikech gima mokwongo bende kane penjo ni treatment mar breast cancer okawo ga ndaladi to gima dwa nyiso jowinjo ni treatment mar breast cancer kawo nyaka 5 years. An gi jatuo mana chako wuotho go 2017 nyaka sani pod wawuotho kode kwa dhi mbele. Koro en gima nyaka ing'eni
en gima nyaka years and years. Yes. Manyaki ikri e yore mopogore opogore, nyaki ikri e pachi, nyaki ikri e yore mag pesa bende, ok en thieth ma cheap, bende nyaki ikri mar bedo motegno e wuodhi nikech bedo ok en wuoth mayot ahinya. Iwacho ni nyalo kawo higni 5 ma en kapo nono ni ithiedho kidienje mane nikech kuom ranyisi ka en surgery kata ka en bero, nyalo bedo one off, to kapo nono ni en one off tok mano onego bed ni ng'ato ritore nang'o nikech wang'eyo treatment kachiel kod management. Kaeto bang'e no onego bed ni odok nang'o mondo mi gimane ochako dhi nyime e yo makende. Koro king'iyo jotuo mosewuotho go ahinya gin jotuo mane wayudo e stage 2 ama stage 3. Kane wayudo gi stage 3 to mano no osedhi e fuonde mamoko nyaka organs moko kaka lungs, to ne wawuotho kodgi kwachako sessions te mwatimo chemotherapy motieko te mochako dhi radiotherapy mong'ad nyaka thuno kosetim surgery mong'ad thunde te bende mogol. Koro yudo ni en jatuo mosebedo ka oyudo chemotherapy, koro ntiere chemotherapy mimuonyo, koro ok chwe ler. Koro osebedo koyudo chemotherapy mimuonyo for 21 days to chako yweyo to chako duogo e clinic titimo ne testing. Ntiere jotuo ma bende kosetimne kata surgery bende nyaka ing'e ni ok orumo kanyo, onego bed ni duogo testing. Bang' dweche 6 ka dweche 6 iduogo testing, ing'iyo ni to idhi nade. Kata kitieko mana thieth bende to onego bed ni iduogo ga testing bang' dweche ka 6 iduogo testing. Magin thieth manywandore giluore, inyalo ketim surgery tichak ibedo kemo, ema en kemo onyalo bedo michuoyo kata mimuonyo, onyalo bedo ni en kemo to samoro inyalo riwe kod radio mondo mi itemo ked kod tuoche gi nikech kaka nawacho ni subtype gi biro mopogore, to oncologist ni nyaka ng'e koseter ring'o cha mokogole thundi to nyaka ng'e ni en subtype mane. Pathologist bo kelo ni kosekelo ni subtype no to bo koro oncologist ni ema bonyisi kikalure gi pharmacist mari gibonyisi ni kamae kaka ithiedhi. Seche ma ng'ato yudo thieth kata seche ma ng'ato oseyud kod kidienje mar kansa, samoro yore ne mag chiemo bende koro nyaka lokre. Nikech wang'iyo kaka manage, wang'iyo nyaka weche mag thieth, to chiemo kachiel kod thieth kachiel kod ngima makare thoro ga wuotho kanyakla gi chalo rude. Mulna kod ka weche mag chiemo makare jogo ma yudo thieth. Korka weche ma chiemo makare mostly iweyo nega nikech kaluwore gi chemotherapy ma jatuo dhi yudo ema kelo ga side effect, kaka nawacho ni remo dok piny, to nego bed ni chamo gima kelo remo mang'eny. Mano ema wanyiso ga jotuo most of the time. Kaka chiemo mag ring'o, ring'o mostly ema kelo remo mang'eny, gik moko kaka beetroot, gik moko kaka soya beans, mage gik makelo remo mang'eny maduoko ni remo. Koro gimomiyo wanyiso ga jotuo ni kapok wami yath maduoko remo to wadwaga ni mondo los gi diet. Kiloso gi diet to yot moingo ni in ng'at mamuonyo ga yath sate. Yeah. Koro waseng'eyo kacha kapo ni nitiere kod chandruok mar remo madok piny, ijiwi mondo micham chiemo ma ang' no tem kata okonye gero remo. Alode kachiel kod olembe, iwacho ni ring'o bende ok rach, kachiel kod olembe kaka beetroot kod makamago. Kuom ranyisi kopogore kod remo, wantiere kod ratil ma bende dok chien mokalo nikech weche mag thieth. Mondo mi ratil obed ma ok rach ahinya kata mobed balanced, pimna kidienje mag chiemo makare ma jatuo onego bed ni chamo. Koro gima kelo ga ratil mondo dog piny kabisa en luwore ga gi koro side effect ma ng'ato yudo, kaka koro ka yudo side effect to kochiem. Koro ng'at ma kata koketo gimoro e dhoge to ng'ok sate ok chiem, koro yudo ni side effects go ema miyo ga ratil dok piny. Lakini kiyudo jotuo mang'eny ma yuda chemotherapy ma onge gi ng'ok ma mok geng' cha, to ng'eny gi ratil donga kamoro achiel. To lakini moko miyudo ni ng'ok gi nyaka wakel gi e clinic ka ng'ama odak machiegni, wa manage ng'ok no mwa ing'ine yath maber manyalo dino ng'ok no kochiemo kae iweye mondo dhi. Kato bende moro inyalo leronwa ni seche mag thieth gi bende ng'ato nyalo tiyo kacha kod dakteche molony weche mag chiemo be mondo giyud kaka gikonyore. Aneno ka watiere kod picha moro ka ama bende ni kelonwa, ok ang'eyo ni ma ne diher mondo wapuonjre godo ang'o. Koro kae mae nyiso mae iluongo ni mae en type 3 mananyisi cha breast cancer. To type 3 mar breast cancer no en ithiedhe gi yath miluongo ni trastuzumab. Mae yath mathiedhe, en ogeng'o gimiluongo ni HER2 receptor no, en emogeng'o mano no. Koro mano wanyisi ni mae
kosegeng'o ma gimomiyo nanyisi ni ber kabisa mondo pathologist kosekelo ni koseng'ad ring'o no mong'i wabong'eyo ne en HER2 koso wabong'eyo ne en triple negative kata wabong'eyo ne en subtype 2 ama subtype 3 mane manyiso kaka line mar thieth ma idhiye nikech sate ok wabinyisi ni en aina chemotherapy moro man gi tekre mang'eny cha ineno nikech king'iyo kata yadhni mokwongo trastuzumab ni bende ok ibi winjo gimoro amora lakini o manage maber mowe gino ma kendo kansa no kendo ok dong koro mane gimomiyo nyiso ka jotuo ni king'iyo kata statistics ni piny kabisa mag joma biro breast examination lakini king'iyo breast cancer to ni malo matiende ni mon mang'eny ok bi timo test mag breast cancer ero kama na enya moro diher mondo minyisa kata yor ote ne joma mine kamoro amora magintiere maneno chenro ni kotenre kod chandruok mar kansa mar thuno koro akwayo joma mon te kumoro amora magintie ka inyatimo self examination kaka nowacho gi Ruth to kiyudo gimoro ma kaka lump kaka nowacho ni signs and symptoms cha ka lump kata ka skin mar breast new change kata kineno discharge moro amora to idhi report to oncologist. The other thing minyalo timo bende inyalo dhi straight to the clinic, inyalo dhi mondo ing'i oncologist mondo otimni examination, tinyalo timni mammogram to mondo ong'e ni breast ni status ni na to agombo ni ka deber to inyalo dhi bang' dweche 6 ka dweche 6 dhano nyaga timo kata ka en higa achiel tinyaga timo mano katek kamoro mabende ni chako godo chenro ni madaher mondo minuo kata ikete maino ni pono no yude chon to thieth inyalo thiedhi ma ichanga chuta kendo nawacho ni cancer mar breast koyud chon e stage 1 gi stage 2 to cure rate na 100%. Lakini koro koyude stage 3 to en mana 60%. Stage 4 to is about 30%. Koro chako chon nolodhi kajuaga mane gima iwachoga saburo ngato neno chenro ni okong'eyo kaka onyalo timo self examination okong'eyo kaka onyalo dhi mondo otimne screening inyalo yudi kanye kato bende inyalo chiwonwa namba ni mar simu an iyuda Salama Cancer Center to namba na mar simu en 0719856725 inyalo nuoyo 0719856725 Salama Cancer Center. Erokamano ahinya. Amor kendo aduoko ni erokamano makende kuom yudo thuolo ibiro chenro mar penj laktar. Erokamano. Akaw thuolo ni maduoko ne jalonywa Dan erokamano makende mabendo lonye weche mag yath mondo mi obi opuonjwa kendo konywa ng'eyo matut kotende kod weche mag thieth kachiel kod management. Owachonwa kacha bende ni chako chon ber nolodhi ajuoga. Ote machielo mabende ochiwo to kochiwe picha ni kata joma chuo bende ber katimo screening bende ber katimo examination nikech kata doko ni kansa ni ok mak joma chuo ahinya to nitiere chuo achiel momako. Ne jogo picha mawa erokamano makende ne director na ne producer na erokamano makende kachiel kod team duto te momiyo chenro ni obedo kare erokamano mathoth. Iluonga ni Ruth Otieno, oriti uru masane.